mana tich mo kanyal bedo na tiyo tich abila ne kanyal bedo na tiyo. Abro kenabro chwana na nyithindo gi atka. Nyithindo ko keto digo chumi matekni. Konyango chere mane ka konyango. Konyango. Bianeka. Nango. Bianeka abro chwana kata kodu. Ba nango milongo Donka saraj ba nino ka ko chumi ba ido to ulmil ruka kumil ruan. Nango baba. Berika. Berika minyalo bedo. Berika awu kodi na abro go igirungu bana. Abro go igirungu. Apenji. Mana dhi wuoth Mombasa ne ngati more odni. Ha? Ang'o matimore odni? Magi mipimo go mogo piny matek ni. Magi mipimo go mogo. Dong mano gine. Magi mipimo go mogo ema piny. Magi mipimo go mogo. Mano tambla. Tamle pimo mogo na wacho ni pimo go jiko. Mogo ichuo jiko ariyo ka in kendi tedo jiko achiel. Ka un gi kijana jo utedo mogo kijiko ariyo ng'ato ka ng'ato. Giga jiko ineno mogo ni. Wapimni ng'eni an natiyo ga fundi chon. Be momi an gi fundi ni. This thing is 8 inches. Kipime ng'ama nodhi sikul kata nokitem. Gini neno. This thing is 8 inches. Don't know kagine. Mogo 8 inches udwa chamo ndaladi. Gino nego benu chamo 2 weeks. 2 weeks and a half. Makato mwajiri kiemu zaidi. Kuchiemu zaidi. Gini kipimu kijika achela kata ariyo. Ngamdu unatede mana ndi. Apana gini kipimu kijika ariyo. He make sure ni 2 weeks. Right, it is 2 and a half. But wawachini keto mogo ni chiemo. To jombe ariyo mutieko. Koro pi kingata chiel ko chuno ni nyaki pim we pimo pige jag bana kwani unu gi joka nesa yotka kika yunu pimo pige this thing kipimo is 7 inches odwaro mugigin lakini yarwok ne gini kendo ningo beni kitedo kuon mar pini uchamo ji 10 ok uchamo ji 2 uketo chiemo ko chiemo tanga na dongane no mara inches to kanegi som gini bana som gini gini ningo beni pimo 7 inches 7 inches mano kukuona ngata kiel kata jiare. Kuna pimo jagi ni te. Kipim jagi ni te. Kido gine na abiro chwanyira kodi bana. Gini pimo glass ni achiel, Mano mari. Makupo nitie wendo moro mode mano 4 inches, ineno. Dong ne kech ya. Kech mani ni biro chiemo. Ni biro chiemo tadien. Ni biro chiemo Nairobi ka. Ipimo gini. Makupo wendo montie modo tinyalo medenda hapo. To wala moro munenu nuketo kuone ne mbura bedo ngwa mbura mane kwani mbura dina kuone mbura bedie mjeng mo kendu keto yoka mo kendo yeba nyanya na weka ng'iew tray achiel mopong ma nyanya mudong nyanyu repa odni gotungu mano tich mane muketa ko kan ma tich mane nyanya manyita ng'e nyanya pane nyudong ndala ni usetedo gi nyanya boro mano tich abila man bana ang'o kibrit wati yogadi kibrit yoga achiel kibrit je mudong kwa ka jirani ang'o miun gi jirene ka kibrit yoga achiel anyalo chwara bana leo chunya seriously ni ma kuon okukano kuon modong ikano kinyi madho go chai kata sonyu kuon are omerare arege mikedo kama kuon mang'eny kai kuon mang'eny kai de chunge de ka kuon mang'eny chale de ya chunga de kola chanda kolwenda ka serious de